Jopiny e kaunti ma Kajiado ni kama rach mar bedo kod nong'no kaluwore kod oro ma okelo nok mar chiemo kod pi bang' koth machuok manyocha gigeno bare ma ok ochwe. Ka oloso e kinde pogo chiemb kony e sikund sekondar ma Olkejuado e kar chung' od bura ma Kajiado Central, County Commissioner makono Felix Watakila oyango ni ngima oganda makono ni kama tek kaluwore kod oro kendo kwayo kony moro amora manyalore mondo ores godo jodak ma Kajiado kod jambgi. Maloyo familia 3,000 ne oyudo chiemb kony mowuok e apis min od jatend piny Rachel Ruto. Tumpigieni makofi. Tumpigieni makofi profesa. Tulipata mvua juzi Disemba kidogo, wiki moja, na hiyo mvua ikaja ikiwa ng'ombe zimekwisha, na ile kidogo imebaki ikakufa yote. Saa hii hakuna mtu ako na ng'ombe hapa, I am very sure. Najua hata mbuzi hakuna. Sasa hata hatuangalii mambo ya mbuzi, hatuangalii mambo ya ng'ombe, tunaangalia mambo ya tumbo saa hii. Ukienda hapa Majengo watu wanalala njaa, ukienda pale Ngong watu wanalala njaa, na ni town. So hamna sasa mambo ya reserve na maneno ya town. Kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Wananchi wa kaunti hii ni wafugaji wa mifugo, lakini mifugo zao zote zimekufa kwa ajili ya kiangazi. Nazo mifugo, mbuzi, ng'ombe, kondoo ndio wanategemea kujidumu kimaisha. So ningependa kuomba serikali iendelee kuwatambua na kuwaletea chakula ya msaada. Kwa ofisi ya Excellency, na yeye akiwa mama wa taifa amejaribu na kutembea na kuongelesha wale wengine ambao wanaweza kutusaidia ili tupatie chakula wananchi. Na leo kama vile mumeambiwa, tuko na usaidizi ya chakula kuletwa hapa. Wengine wetu wameenda huko Makueni na tutaendelea kwa zile counties ambazo zimekuwa affected sana na hii maneno ya kiangazi.